ibedo misumba. Misumba en jal ma chodore ni tich. Kasto, this is in a nutshell, kirango paper no. Kirango paper mumino. What do I compare these two types of leadership? This is what we did. Sawa sawa? Now, here, kaluonge traditional oknen leadership manetiyo kapok onyuolo. En mentality machon. Sawa sawa? Nikech pod en nitie nyaka sani kuonde moko. Nitie jok ma ok ti, lakini gin ruodhi, gin bosses. Kata i kanisa, ok awuoyo corporate kama itiki, awuoyo kanisa. Traditional leadership and top-down control. Top-down control en gima jatelo wacho, mano ema en, onge choko paro. En emochiwo gimiluongo ni instruction. To king'iyo ka, gima jadolo owacho, ema jotelo kao to tere ni nyirombe. Koro jadolo is the final say. That is now top-down control. Instruction owuok from president, then oringo kama. En onge cabinet mamiye advice. En wuon kanisa. Ne awacho kama. Ne jok machalo kamago gin ema gi control to everything matimre e kanisa no. Kanisa no is an asset margi ma ka gionge to kanisa no ok dhi mbele. Mane gima ne watimo. This is now an old school way of leadership. Old school. Mane kila ng'ato ng'iyo ng'ato achiel. Lakini sani Yesu puonjowa niya, nobiro e piny ni mondo otinwa. Wan mane onego bed ni watiyo ni Yesu. Kane obiro e piny ka. Nikech en jal mane oor mondo obi okony ngima. Ng'at moor mondo obi oresi, obi ogoli e loan moro. Ng'ano dong' onego bed ni misave. Lakini Yesu nonyisowa nade. Nobedo ranyisi. No, jal madwa nobedo maduong' moloyo. Nikech chieng' oyudo ka jopuonjre gi argue no who is greater, donge? Ng'at madwa bedo maduong' moloyo timo gimiluongo ni bottom up support. Koro adwa ni gol kasongo e pachi. Kowuoyo bottom up. Sawa sawa. Ng'ato misquota, oka promote bottom up. So, bottom up support. Support. Listen, nitie difference ka man toma support. Don't worry the difference. Yes. Bottom up machiegni. Ingieni tu. Bottom up support. So, ili tutoshee sisi sote. Atutaongeza good. Now, chenye tunafanya tunajaribu kuangazia yale ambayo tulisoma last year. Ilikuwa June tarehe 1, 2024. Lakini leo ni June tarehe 2, 2025, si ndio? Yes. So, tulikuwa tunaongelea mambo ya kitu inaitwa servant leadership. Utumishi. So, tulikuwa nasema ya kwamba kuna viongozi ambao hao ndio kusema au wakiwa katika uongozi wanaona ni kana kwamba hao ndio wadosi wa watu, hao ndio ni kama wamekuajiri. Sawa sawa? They are your bosses. And inaitwa top down control. Ni kwa sababu jadolo ema overall the only say, jadolo is the only say. Gimo wacho ema nyaka timre. To gino o influence go cabinet ma en jotelo. Don committee. O influence committee, to committee influence kanisa. Onge ng'at machiwo paro achiel. Mano leadership ma pod wan. To wacho mano leadership ma old school. It is traditional. Manyacho. Yes, manyacho. Sani Yesu kanobiro e piny. Nobiro jo Sadukayo, jo Farisayo ne we ni Yesu kobiro
Yes. Oh. Ole. Naenda mbio.